Migori orida pedha ne jonjore mayangore ni sando johala Makuria West. Komanda mar obila ma Migori Makwanjala wachone gisema Ksh1M kendo gidhi nyime gimanyo mamoko auchiel maitudo gi timbe kuo. Yudoleno koya kuom jafwambo moro ma Migori George Juma. E kinde maromo dwe achiel, jodak achiel kod johala e gego mag Sebania, Mabera, Motemorabu kaachiel kod Ikerege e sub-konto Makuria West ok osebedo kod kwe kalore kod kuo ma itimo kod Jomaundu. Johala maloyo 4 oseyudo hinyruok bang' Jomaundu goyogi kod lisasi ka mwandu ma nengogi oingo milion 1 bende osemagi kod Jomaundu gi. Maya osechuno obila mondo jiwa pedha ne kwethni mag Jomaundu ma bende wacho ni bang' timo kuo to ringo kendo koro pondo e piny libamba ma Tanzania. Wizi alikuwa wanaiba Mabera, Motemorabu wakisunguka hivyo mpaka Hispania, na walikuwa wakisema wanaenda wamejificha area ya Tanzania. Jatendo bile county ma Migori Makwanjala wacho ni gisema Ksh1M maitudo kod kuo magang'enge e gwego ma Makuria West kabile gidhi nyime kod tima pedha. Faida tukaweka baraza na wananchi wakajitokeza, tukawapea karatasi waende kuandika suspects na walitupea majina ya suspects. Na so far wale suspects waliandikwa, wawili walikuwa tayari walikuwa wameshikwa na askari, walikuwa na kesi kotini, na kwa hiyo grupu nyingine wakaongeza wawili, hata mmoja alikuwa amekaa hapo wakati tunaongea akiwa anasikiza. So baada ya kupeana majina, askari wakachukua huyo suspect. Wanjala wacho ni gise yango ni Jomaundu gi tiyo kod jaohala moro e pinyno ma Tanzania e golo pesa kuom simbego mag johala magimonje piny Kenya. Officers Tanzania walikuwa wazuri, wanatusaidia kwa sababu iko M-Pesa ambaye mtu amefungua huko Tanzania. Wakiiba wanakulazimisha utoe pesa na hiyo pesa inatolewa. Jatendo bile gwego mag Nyanza Manase Musyoka e kinde limbe mare e kaunti ma Migori juma achiel mokalo ne osingo jiwa rite kwe e tong'no mar piny Kenya kod Tanzania. On the aspect of border is a multi-agency approach. All of us, all our eyes are there as law enforcement officers. Esama bende koro bila koro dhi nyime kod tima pedha kwayo margi en Uganda koro ti kod gima chiegni mondo koro gichek maundu e gogo ma Makuria West. George Juma, Ramogi TV, Migori. Katito en achiel kuom bombe 5 mayande ochwal